Nyakorom Gajwang' okinyi majaber, arwakini machiegni e chenro mano mar poko pogore. Okinyi ma kawuono abiro ni kantiere gwengegi mag TRM. Agineno nyamburko, samoro ipenjori ni en pok mane ma bende adwaro kelo. Okinyi ma kawuono pok ma bende adwaro kelo en pok mar duso i nyamburko. E kinde ma bende koro ibede kombe, samoro i nyamburko kaka chal kiduso, en kijana ma bende adwaro romo godo mar mondo mi onyiswa kit pok ma bende otimo e gwengegi. Arwakini machiegni, bed koro nyaka giko e kinde ma bende adhi romo kode. Machiegni. Nyakorom Gajwang' kamoro amora mintiere, chenro en mar poko pogore matai kaka pile. Nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono abiro ni kantiere gwengegi mag Thika Road. Antiere apaya ma Thika Road, to bende antiere tok duka maduong' mong'ere kaka TRM. Jomoko luonge ni Thika Road Mall. Okinyi ma kawuono alimo achiel kuom dukni ma bende osebedo ka duso i nyamburko. Okinyi ma kawuono kapo nono ni idwa idho mtoka, obed mano mar ji giwegi kata mano mar piny owacho. Nyakorom Gajwang', ka wani donje iye to ineno kaka oduse, kuondegi bende emiduso e nyamburko ma kamano. Nitiere wuod luo ma bende osebedo katimo tijni kuom thuolo malach. Arwakini machiegni e chenro mar poko pogore. Kwachako ni Nyakorom Gajwang' maneno chenro okinyi ma kawuono. Wachak gi nyingi tija kanye. An gi nyinga iluonga ni Jack Otieno Oteyo. Oteyo ni maja Kamagambo. Orombo i Kamagambo. Kamoro ne Nyamuga School. Gik Nyamuga School tiere kaluwo penjo ne Oteyo mane dala. To Jack, asemana ledho negi matin okinyi ma kawuono wang'iyo kaka inyalo dus i nyamburko. Inyalo mana yango negi tich hiye ma bende timo. Buore Nairobi ka sani atimo interior mar gari. Interior mar gari ne en tich mana chako 2018 nyaka sani. Kane pok achako tijni, ne en gima na develop passion mar timo. Then later on, naduga find a way manyalo time godo, mamanyo kaka nyalo puonjora mang'eyo. Ema sani kora timo ema dhi godo mbele Nairobi kae. To nang'o mene ni yiero mana tij interior design? Nikech interior design e duso. Kod loso kotende kod duso gik moko. Wasebedo kwaneno kwa otiduso, nyamburko bende sani iduso. Kopogre gi tije mamoko, nang'o mene ni yiero duso nyamburko? Gima nomiyo nadonje interior mar design mar nyamburko, mokwongo nabedo inspired kaka naneno mathri kaka iloso yie machal kane pod atin. Koro with the time, as time goes by, naduga develop makoni kare gima ji timo ne kare kata nowuona manyalo timo. Kane ma develop passion madonje interior mar loso geche. Ma major on interior. To Jack, tijini osebedo ka tieri nade? Tijni nyaka sama wuoyi tijni pok regret gima natimo tijni. Tich maber kendo tich ma onyalo konyo ng'ato, tich manyalo konyo ng'ato. Kata osiepega matime en gima konyo ng'ato. Mana kikawo pachi wuon mikete, to gi chunyi wuon mikete, to gima nyalo konyo. Nikech e kinde mana tok kane osepuonji tijni Jack, to ichako tijni ayanga. Ang'eni ne nitiere nyamburko mokwongo mane chako loso. To kiterowa chien, ne nyamburko kido mane? To en ang'o mane iloso i nyamburko ma kamano, tiji mokwongo? Tich mokwongo mane achako timo e nyamburko kana puonjora mokwongo ne loso dhoudi. Kaloso dhot mokwongo to neno owuok marach. Tadok timo kendo mar ariyo mar adek. Kanadok timo mar ariyo mar adek koka nowuok na maber mane customer oyiego. Bang' kada tieko dhoudi, tachako donje steering. Kadonje steering, tatwang'o steering. Bang' tieko steering, tema koka donje kombe. Bang' kombe, tayudo ne kare floor be inyalo losi kolato loso kombe. Katieko loso kombe, tayudo ka kare roof be inyalo losi. Mana dhi mafwenyo ne kare kata butu mar mtoka be inyalo losi gi dashboard. Maduok kala mora ma ng'ato dwaro. Big noti kata onyien inyalo redesign kaka in midwaro. Mowuogi maber. Ne oganda samoro ne onagi mang'iewo okinyi ma kawuono. Inyalo mana lero negi ni gin gik mage ma iduso e mtoka? E mtoka gik miduso wadil gi interior. Majorly kodil gi interior, wanyalo duso dashboard, wanyalo duso steering, wanyalo duso roof, wanyalo duso kom, wanyalo duso floor, wanyalo duso boot mar mtoka be. Then that all plastic mar interior mar gari wanyalo kete into kala mora ma ng'ato dwaro. To bende ka nawuotho kaenda neno kitiyo gi materials mopogore opogore. Dong ler ne Nyakorom Gajwang' gin materials mage ma bende utiyo godo e duso mtoka? Material mag duso mtoka gi moko nitiere mwagolo gi komba, to moko nitiere mwagolo industrial area. Depending on the quality. Nitie quality moko ma kidwaro tinyalo yudo komba kende. Then nitie quality moko ma ka ng'ato dwaro ma kidwaro tinyalo yudo mana industrial area kende. Koro gin ma kuonde ariyo. To fabrics mage ma samoro jathoro tiyo godo ahinya e kinde ma bende utimo tije magu? Fabric moja tiyo godo sana gin fabric ma imported.
Imported gi ema kokete mtoka tok ti piyo, gima long lasting, wanyalo kata 10 years kapod en sawa. Unlike gi leather be. In fact, durability mar fabric ni gi leather oromo. Mani koro fabric ni nitie moro mabe, moko ero kete gari ten ng'eny otiye kombe mag ot. Koro kikete gari, kido ka service ok obi mi service maber. Omi service moro mar higni 2 kata higa achiel. Koro maber en ma imported. To akene kaka jal mosebedo ka timo tijni kuom thuolo malach, akene gin fabrics mage ma samoro diwach ni ji ohero mar mondo mi dusnegi godo mtoka. Mostly biro yudo ka ng'eny mtoka mokelo kwa duso, wadwa uso ga gi black and light grey kata black grey. Kech ng'eny yudo ka gin kala mo common, then sana kala ma ji ohero sana en black. Black ki blend gi kala mora always biro donjo. Kati kawe mana gi grey, kati kawe gi blue, kati kawe gi dark grey, biro donjo. Koro main kala ma ng'eny ji ohero sana en black. Then ko black chen grey, big nen light grey kata dark grey. Mage ma ji ohero sana. Then iluwe gi beige. Kaluwore ni tijni Jackie ni wuone nosumni rieko, nitiere jal manopuonji. Tigeni sani kaluwore koda ochumi kaka samoro chal, tije lwedo gi bende ema ji dokne. Akeni bende sido thuolo mar puonjo ng'ato tij lwedo. Kichambo puonja through ng'ato, kaka nopuonja mang'eyo nyaka sani amba asekawo ji 2 mapuonjo. Ma ng'ato achiel to oseng'eyo tich, pod wan kode ka, ng'ato achiel koka nakawo nikech 3 months ago, ma embe pod en ka puonje. But pod nitie opportunities moko ma kopo ni ng'ato nitie manyalo dwaro mondo puonje, to wan thuolo, onyalo biro mondo wawuo, mondo apuonj ne ng'ato. To ginang'o ming'eyo kapok ipuonjo ng'ato mana kaka niseyango kanyo? Ginang'o gini ming'eyo? Tich mwatimo ni gimoko mong'eyo mokwongo age is a factor. Nikech nitie age moro ma kibiro kipuonjo ng'ato to inyalo instruct no tim ma to according to his age, kong'iyo to konya kawo instructions maber minyise. Koro mostly I prefer puonjo ng'ama below 24 years and below. Ng'ano instructed kendo ng'ano yot mondo mi okaw information haraka malo ng'ama is above 30. Kech onyalo ng'iyo age ni to kong'i gimi nyalo puonje, then uduogo okaw instructions maber. Koro mostly I prefer puonjo 24 years and below. Bende wang'e ne kido mopogore mag mtokni miloso, nikech wang'e ni mtoka chakore gi trailer nyaka magi matindo. Job nalero ne nyikwa Romgejwa ni gin kido magi mag mtokni ma bende uloso. Ng'enyne sana ka wadili gi geche te, wanyalo timo interior mar geche te. But majorly wa major on saloon vehicles. Saloon vehicles, then sana gi personals gi, matatu to kwa TIA. But wa major on personals gi sana. Bang personals, wanyalo loso gi mar 3D. To bende wang'e ni ohala kaendi, nitiere ga diere mo ohala ng'eny, kata mna diere mar request, kata mna jok madano losnegi mtoka ng'eny. Dongere giwacho ni peak gi off peak days. Akeni maru ni chal nade pauni. Gino be nitie mabe korwa koni, nikech iyudo ka koni sana mostly sama ji orie December kamae, holidays, long holidays, iyudo ka tich nitiere pogore gi sama nyithindo yawo skul. Nikech iyudo sama ji orie long holidays, kila ng'ato dwaro mondo interior mar gache kata ka noti to dugo bed gima smart. Koro iyudo sana iyudo kaka season marie kaka mar December kamae, tich bedo ga mang'eny malo kata ka higa chako kata ka nyithindo dhi skul. To sani kotende kod challenges. Tich nitiere gi ber gi achiedhnade mage mosebedo kuyudo nikech ber tiseleronwa mathoth. Challenges ma wan godo ka sana namba achiel en ni inyalo winjori gi client that without down payment iyudo ka agreement manuketo cha ok odhi tim kaka nowinjore. Koro mostly kapok wachako ga tich to prefer ga no akaw ga 50% of the original amount, koka 50% iduogo chulo wasetieko kila kitu mwawinjore. Kech iyudo ka ng'ato nyalo tiyo gi pesa mamari kitieko tich, iduogo iyudo ka agreement muwinjoru cha uduogo ketho ma samoro nyalo chuli koro pesa matin. Koro ng'enyne sana ober gi agreement, bang agreement and receipt, bang receipt then down payment, the rest of the amount ng'ato nyalo vigolo kosetieko kila kitu mong'iyo moridhika koka ng'ato chulo balance modong'. Mano e challenge oneno godo. Kech kitiyo gi pesa ni owuon inyalo tiyo to kitieko kiyudo ka agreement odhi oketho chuli gima nok owinjore. Mano e challenge maduong' ma gine neno. To fabrics bende nisinyiso motelo ma bende uduso godo thothne ei mtokni. Akeni yudo fabrics makamago, gik mutiyo godo ei Kenya ka chal nade? Fabric yudo yok challenge sana, wan gi bases mwakawogi and we have specific people mwadhiri gi kuom kawogi. Emani koro challenge wuok bedo ni kikoso kuom gi kanyo to kumi nyalo dok yude bedo shida. Nyaka iduogi
igo oda mirit kata ndalo 2-3 moro koka ichako ikelo ni oda fresh. Nikech Mike, okiny ma kawuono ang'e ni nitiere ji mathoth ma samoro timo tich mitimono, obed buore Nairobi, Kisumu, Migori kanye, bombe mopogore opogore. Akene en ang'o mitimo mar mondo mi i-retain customers magi mondo kik ilal customers? Like what keeps you ahead of the rest? Gima timo mar mondo mi tija nemre mokwongo en ni agreement bang' kisebedo gi agreement gi customer, then luw gima uwinjoru gi ng'ato. Mar ariyo, make sure ni gimoro amora itimo kapok omoro customer momiti tino owuon nyaka okwongo mori. The moment mi realize ni ok omori in owuon tiende ne kata client mitiyo ne ok bi moro. Koro in namba achiel gimoro amora mitimo nyaka ikwongi make sure ni in omori. Kata ka en kom ne miloso to in okwongo omori kapok client obiro moneno komoro. Apani ka in omori in owuon to kata na client ok moro. Okiny ma kawuono samoro ka ng'ato kelo ni kata mna mtoka, mana kaka jok matimo interior design e ot. Samoro ng'ato bo nyisi ni kik iket curtain mar ratong', ket kata mana mar rambulu. Akeni ei mtoka ka be nichiwo advice, ichiwo paro ne customers? Advice no gima kwongo timo mokwongo. Namba achiel, iyudo ka client obiro to interior mare black, to odwa keto kata beige. Koro nyaka mi advice kala mane madhi donjo gi interior mare. Nikech iyudo ka samoro ng'ato dwa keto kata na red plain. Red plain nyaka ikwongi imi advice minyise ne red, nyaka imi options mar kala ma red nyalo donjo godo. Nikech iyudo ka red onyalo dwaro keto gi blue, to blue gi red moyudo ka ok duog match maber. Koro wan gi various options monyalo miyo clients. To mar mondo mi itiek duso i nyamburko, kawi thuolo maromo nade? Interior depend. Ka idil gi kombe kende, to kombe kende inyalo loso one day tieko. To kodwaro mo detailing, tinyalo kawo 2 to 3 days titieko. Ka kombe kende to kichako gokinyi, by saa 12, by godhiambo saa 11, 12 isetieko gimitimo. Emani koro kodwaro others like roof ginego, floor ginego, mano ma koro inyalo kawo 2 to 3 days kapod itimo. Takini tijni mano mar duso nyamburko en tich ma in iwuon mana kaka isewacho ni nyalo kata kawo thuolo mar odiochieng' achiel mano mar loso kombe. Lakini en tich mitimo kendi koso nitie kaka unywako lwedo? Tijni kwatimo to ok ditime kendi. Nitie jok mwan godo ma kasetieko tweng'o to gifito baso gidhi gifite gari. Nikech fitting nitie tienge ariyo. Nitie fitting ma bang' kisetieko tweng'o, nitie fitting ma koro kosetwang'e ni piny, then koro wan gi fitting ma third fitting ma koro mondo ifite e gari modok mobed sawa kaka nigolo. Koro mano to an gi jok makonyo. To samoro nyalo lero ne ji Korom Gajwang' nikech gineni kanyo kintiere gi mattress cushion kama. Akene en ang'o mitime charan gi sani? En ang'o mani loso? Gi sani to aloso mana atwang'o mana cover mar Fielder, aloso ne light grey ni, tadwa kete gi black ni. Mana kaka na isi ne black gi light grey ke blende kama to yot mondo mi odonji kata en more attractive maloko kawe ti mixa gi kala machielo. Koro gi sani taloso Fielder. Fielder ni keto ne black light grey temba timo ne interior to. To bende kik iwe wili gi tools nikech nitiere gigegi mago mag tich moko kuom gi waneno samoro yang ne ji Korom Gajwang' gigegi mag tich gin kaka mage. Koro tijni mokwongo kapok ichako tiji nyaka ikwongi make sure ni ing'e somo fut. Nyaka ing'e somo ma konyisi ni adwaro inches 12 ting'e kuma inches 12 no nitiere. To konyisi ni adwaro mita 1 to mita 1 no ng'e kuma nitiere. Bang' kiseng'e somo fut, nyaka idog ing'e tiyo gi chok nikech gimoro amora midhi timo nyaka igo mark. Mark no sama igoyo odwaro gima tok kisetieko rito ywe bedo mayom. Koro chok no isimo preferred kuom tiyo godo maloko alama. Baso bang' mano kosetieko gi mano nyaka ibed gi oil. Oil ni en gimoro makonyo mar mondo samoro ringe wi machine to bed smooth to be faster maloko kiketo oil. Kisetieko gi mano to pod wan gi usi. Usi ni ma usi ma ply 9. En ma ko bind gini modhi moriwo to ok ng'adre. Ok kata na tin scan kanyo moko ng'adre. To kinde ka kinde awach ni kuom ranyisi nitiere jal madwaro mar mondo mi ilosne seats mago kombe mago mag nyamburko o change cover. Akeni mar mondo mi ung'e ni cover marom nade maloso nyamburko. Akeni nang'o ming'iyo nikech wang'eni nitiere kido mopogore opogore mago mag nyamburko. Mano to luwore nikech mano ing'eni according to experience mosebedo godo kae e tijni ing'e maber ni kokelni 5 seater ting'e quality madhi romo depending ken kombe kende mitimo ing'e maber meters madhi romo. To ken roof ting'e meters madhi romo roof. Koro nitie ga estimation. Basi do kan nitie geche moko ma standard. Nitie geche moko ma standard ma kopo ni en roof ting'e no obvious nyaka donja mita kata ka 4 kata ka 5 kata ka 6. Kata ka ng'ato nyisinen kata ka Mark X ting'e standard mare. So long as ng'ato nyisinen 5 seater ing'e standard mar material.
7 seater ing'e standard mar material, 14 seater ing'e standard mar material. Mano en gima ipuonjori pole pole, kipuonjori chako tich, en gima ipuonjori pole pole mondo ing'e standard mar material. To akeni nengo kigoyo gin ang'o ming'iyo? Nengo na mokwongo depend on the type of car. Basto mar ariyo kose depend on type of car, to depend on type of design midwaro. Kose depend on type of design midwaro, to chako depend on gimidwaro. Inyalo dwaro kom plain, kidwaro kom plain, price nyaka pogre kidwaro kom gi dhoudi, kidwaro kom gi floor, kidwaro kom gi roof. Mar ariyo, price nyaka pogre kaluwore gi quality ma ng'ato yiero. Nitie quality mar leather, to nitie quality mar synthetic leather, kod quality mar resin. Koro price nyaka differ depending on the quality of the material ma client dwaro. To nang' wacho ni rang'iny mar mtoka, types mago mag mtoka depends gi nengo. En ang'o momiyo? Rang'iny mar mtoka iyudo ka sizes mar kombe mar gechegi ok romo, gin standard. Iyudo ka moko nitiere madongo kidogo, moko ni katikati, then moko nitiere matindo. Koro mano kiseng'iyo, then kichako idonjo e quality mar material ma client dwaro. Koro mano dhi determine price. Gari midwa loso kiseneno, ichako ing'iyo kendo quality ma ng'ato dwaro, koka determine price milipisha client. To mar mondo mi ji ng'e ni Jack nitiere kaka emilose nyamburko, akeni how do you market yourself? Mar mondo mi ong'e oko kacha. Marketing number achiel an gi social media account, mostly an ga active e TikTok, then WhatsApp, then kendo Facebook be ane gi page mamara, but mostly clients ayudo kupitia referrals. Referrals tiyo na maber sana molo kata social media, then iluwo gi social media. To bende kotenre kod kramna marketing, samoro iparni nyikwa Ramgajwang' ni wan kanye kae? Dukana nitiere Roysambu Shell, kibik TRM is just 50 meters from TRM, kichopo kibik ke Shell mar Roysambu, kigocho na time just 1 minute away. To bende Jack nyisgi mbui miyudori gi nying mabendi itiyo godo e mbui magi? Mbui yudora handles mara kindiko Mike Apostle Services tibiro yuda, kata namba mar simu, details to kila kitu nitiere kanyo. Chiro market nitie to koro gima dhi mi market sana en quality mar tiji. Dhi mi market malo gimoro amora. Kitiyo tich marach, market nyaka ywaga ne nyithindo. Kitiyo tich maber, obvious market nyaka yud godo. Koro namba achiel standard mar tich kelo market. Kodhi nyime gi chenro ma kama, akeni wachni mogik ne nyikwa Ramgajwang' mang'iyowa, bende in thuolo mano mar chiwo nambani ne jogo ma bende dihero? An thuolo mar chiwo namba ma kopo ni ng'ato dwaro, tanyalo ni namba ne 0746 18 6227 kata 0113 52 9885. Nimni gote ni on, being WhatsApp, being SMS, being normal call, anibro yuda. Ne rowere madwaro mar mondo mi puonji gi tij lwedo? Rowere madwaro puonjore tije lwedo, gima nyalo puonjogi anyalo nyisogi mokwongo, kik idhi e tij lwedo mok develop passion into. So long as nidwaro e tij lwedo ma in owuon pok ibedo gi interest mar ng'eyo, weri godo dhi e tij lwedo ma in owuon in gi interest mar ng'eyo. To kik chuni ni dhi ng'e tij lwedo. In owuon in decide kendi gima idwaro timo e tij lwedo. Nikech without passion ok idhi succeed. To wi wana wile gi nengo Jack, nikech wasebedo kwa loso, nyikwa Ramgajwang' oseng'e kit pok mitimo, pichni mopogore opogore bende gisebedo ka ging'iyo. Akia ni nengo ringo nade? Nengo nitiere samoro ma nyaka wachiwo ga offer ne clients. Nitiere samoro ma offer expire. Kaka sani wan gi current offer. Pateko chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono Jack, wachni mogik ne nyikwa Ramgajwang' debed mane? Gima daher lose en ne mar jiwo vijende kaka wetewa ni gimoro amora nyalore. Tema ni nyaka ichungi bed gi passion mamari, gi interest mamari. So long as ni set your mind ni nyalo tinyalo. No human is limited. Gimoro amora midwa timo mo piny inyalo timo. So long as ni develop interest mar timo. Ng'ato kik dhiri, ng'ato kik chuni, ibiro time ni succeed. Mike wago erokamano ahinya kuom nyiso kit pok ma bende itimo ahinya mago mag doso e nyamburko. Kok mane nyikwa Ramgajwang' kanyo bende makelewa e giko mar chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Omiyo okinyi ma kawuono mtoka kidho ng'iane na iye maber. Dibede samoro Jack ema bende noloso e nyamburko ma kamano. Mar mondo mine kaka iduso nyamburko, geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo e chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Chenro mano mar duso i nyamburko. Orituru masani warad kendo kit pok mopogore juma mabiro chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono nitiere gwengegi mag TRM Nairobi. Orituru masani.